Gachagua o invest time mare e senators. To kaka waseneno presidents kaka osetimore gi impeachments moko ma Senate osetimo, nitiere impeachments ma Senate osesave gisekonyo, to bende nitiere moko ma bende gisemiyo thuolo mondo gise uphold. To wang'e ni kama koro ochope ni en ni koro jo Senate ema dhigo kura regardless of evidence, nikech kacha koro en gimiluongo ni pre-trial. Idhi penji mikelo nyaka witnesses mi wach kaka ni gine mane gikete bunge ni mato fake ma ok en signature na videos gina timo kamae, mano e koro kama wadhi. Omiyo dware ni Mheshimiwa Gachagua o take advantage of feedback manende jo bura kande oketo, nikech ng'eni bende kano osetieko loso to Mheshimiwa Mutuse kendo no wuok mowacho ni kata pod an gi evidence moko ma speaker be onyise ni evidence mowacho no to setang'na kendo asewacho ni en admissible for submission. Dware ni mondo dog chien mondo penjre ni to sama koro gini dhi e Senate ni eke loopholes manyalo take advantage godo, then mogik o invest senators. Keche Senate kacha gin gi two options. Mokwongo ginyalo choose to kaw kamati mar ji 11 ma kamati no koro ema dhi discuss within 10 days, kata ginyalo choose to timo gimidongo ni committee of the whole, manyiso ni senators ko te bet kacha kendo gi grill, gi discuss kendo gi try kata mana witnesses midhi keli. Gachagua ong'eni gima odhi Mheshimiwa Gachagua uripo bedno ng'eyo ni process modhi through ni en political process, nikech threshold kaka wasewacho gi charges momiye kande to do not meet in my view constitutional threshold mar impeachment. Omiyo bende dware ni mondo o handle issue ni politically by trying to reach out to the senators. Ogone gi simu, openj gi, olos kodgi mondo gimiye thuolo ma ka ginyalo konye to mondo gikonye. Mogik en ni jatelo mar piny Kenya oling'e wachni. Obendo tema ne penjo jogo machiegni gi jatelo mar Kenya ni to en nang'o? Ang'o nomoyo jatelo oling'e wechegi? Pache en ang'o? To bende nitiere chance ma onyalo resa godo e ling'ne no. Aya, erokamano ahinya. Steve,